Migao mar limbe koluwo board mare mano Kenya Tourism Board chano mar medo kwan mar welo machope pacho kae nyaka rom milion 3 mano kochope giko mar higani. Apisa maduong' mar board no June Chepkemoi wacho ni board no oketo chenro mar neno ni Kenya dhi kamoro achiel kod pinje mamoko motelo e kwan welo malimogi mano kaka pinyno ma South Africa kod mano mar Misri. Chal makama e kuonde dagole mag bunge mapachoka oseketo Kenya e picha maber e piny mangima kaka kanyono mowinjore gi jolimbe maoko kaachiel gi mapachoka. Yamo makudho mayom kadho nam chumbi kabathe bende nitiere kar dagole ma Masai Mara, Amboseli kaachiel gi Tsavo. En mwandu ma Kenya nigodo manyalo geto ywayo jolimbe kendo kelo nweng'o ne Kenya. In Tsavo West we have a number of interesting sites. One of them is the common Msima Springs. The waters that comes out of nowhere is crystal clean. Kuonde dagole ma Tsavo, Amboseli, Masai Mara ni kod kit le mopogore opogore magin kaachiel gabich madongo mong'ere kaka the Big Five. Magi gin kaka sibuoche, liech, jowi, omuga to kod kwach. Magi gin le malombo jolimbe kendo giyudo thuolo mar neno gi achiel gachiel ka gitimo limbe e kuonde dagole mapachoka. Le mamoko mayoyo jolimbe gin kaachiel gi magwar kod nyakech. Tunaungana pamoja na kaunti za ugatuzi kuhakikisha kwamba tumeweza kuonyesha destinations tofauti ambazo ziko katika kaunti zetu ili Wakenya waweze kutembeleana, tuweze kujuana. Vile vile tunajiunga na Jumuiya ya Afrika kuhakikisha kwamba tumeweza kutembeleana kama Waafrika. Tuko na Waafrika takriban bilioni 1.3 ambao wanaweza kutembeleana wenyewe kwa wenyewe. Yore mag wuoth moketi gi serikal kaka gach okolo mar SGR osemedo bero sekta mar limbe pachoka ka kwan jolimbe osemedore nyaka milion 1.9 e higa mokalo kowuok e milion 1.4 e higa mar 2022. Ka jokanyo e sekta mar limbe wacho ni Kenya nyaka rido kanda mondo migikal Afrika ma milambo mosekalo Kenya e kwan mar jolimbe matimo limbe higa ka higa. Before you can even stay in one of the game park lodges, your bill is already over 20,000 shillings. That is just park fees and taxes. Simply unbearable, and we are just chasing away people. When you compare Kenya and South Africa, it's because South Africa has progressed. We have stagnated. Governance in Kenya is devolved. Certain aspects of tourism is devolved, and therefore it's imperative for us to work with the county governments. Our targets should go beyond the 2 million historically, and that's why our ministry has given us a target of 3 million this particular calendar year. Milton Ochieng, Ramogi TV. Chieng' tich ariyo jumani, rowere mag Gen Z kod jopiny nomonjo od bura mamalo e nyiso ichwang' margi e wi paro mar chik mar omenda ma higani. Mae e thuolo mokwongo e historia mar piny Kenya ma jopiny nomonjo od bura mamalo kendo ketho gik moko bang' jod bura 195